Nya kwaramogo jong kamoro moro ma itiere arwaki chendoni mar migago chiengni mar tarik 7 dwe mar 4 higa mar 2025 kamoro moro ma itiere machiegni ka wabro rangoni weche mathoth kamoting'o bende welo mag jotend gwenge mag duond bura mar ODM ma dhi nyime kochakore odiechieng' ma kawuono ka kuonde moko pod yiero pok ochakre ka reporters wa ne gwenge duto e pacho ka kendo bro tudre kodgi achiel ka achiel to mokwongo magi weche momiyo pek odiechieng'ni ma kawuono. Ji ariyo yudo hinyruok Nthiwa e kinde yiero mar ODM mag kor gwenge. Chenro mar piedho jogoro mongirore dhi nyime od bura ka Judith Pareno bedo achiel kuom jotelo ma oda dhogi. Chiefs that were abducted in Mandera have been released and they are now in the hands of Kenyan officials and they will be arriving home anytime soon. Jatend migao mar arita Kipchumba Murkomen oyango ni ruodhi abich mane ondhi kod Al-Shabab Garissa osewe thuolo. Machiegni nya kwaramogo jong nyal tudri kodwa e namba mar 36000 X marwa @Ramogi TV KE @James Opondo Senior bende wantiere achiel kachiel kokalo mbui marwa mar Facebook gi YouTube. Machiegni nyinga en James Opondo. Jokanyo mag ODM e kar chung' od bura ma Kibra pod rito jotelo mowinjo bed ni tayo yiero mag jotend ODM e kor gwenge kanyaka sani onge gima dhi nyime e kuonde mane winjo bed ni time yiero no Kibra. Jafumbo marwa Eric Owenga osebedo kono kendo watudre kode e yor simu mondo nyiswa kaka weche chalo kod pach jo ODM monego nie obed oyud kata jotelo manyien odiechieng' ma kawuono. Eric Owenga kinyalo winja to nyiswa ni to gisani yiero osechakre koso podi. Awinjo maler ahinya japicha mana kaka wachono abiro machiel kachiel yor simu ko kaka chung' od ma Kibra kuma odiechieng' ma kawuono igeno ni chenro mar yiero jotelo mag kor gwenge mag duond bura mar ODM lemo opogore onego bed dhi nyime. Kata kamano chakre saa 4 nyaka saa 5 nyaka saa 6 nyaka sani thoth alwora monego bed ni goyo ombulu kata iyiere jotelo mag lemo opogore mag kor gwenge duond bura mar ODM pod gima inyalo wacho ni dhi nyime pod onge ahinya. Inyalo paro ni ikachung'o ma Kibra ka onego bed ni yiero itimo kuonde 5 ma kama chielo ma kuonge chopo en Olympic Primary School kama ne jotelo ka achiel kod jogo madwaro lemo opogore moko ne ochopo kanyo to ne gidhier nono kech gima ne dhi nyime onge ka achiel kod jogo no tayo yiero no pok nochopo kanyo gi sechego. Ka dhi Raila Educational Center kama bende ne station machielo kuma bende ni ilito ombulu jopiny kata delegates monego bed ni yiero ne ochopo kanyo lakini joma ne tayo yiero ne pok nochopo gi sechego. Ka dhi Jamhuri Primary School bende ayudo mana gima dhi nyime pod gima ne timore malong'o pod onge. Achaka ringo nyaka YMCA line 7 kuma chielo ayudo ka ikruok pod dhi nyime moromo to pod ne pok gichako. Gie sani an nyalwora ma Shimoni Squatters kuma bende onego bed ni yiero timore mana alwora Malindi. Koro sani aka chal kama ikruok dhi nyime mar bago yiero kata timo yiero makamano. Gima ng'eyo ni yiero ma kawuono ni en e rang'iny mar ward monego bed ni iyiero lemo opogore to podi ok otimre to gima kaka onego bed ni taye e yor ting'o bat ka ichung'i ng'ama idwa ne oyier ting'o badi kiwacho ni en midwa ne oyiere kata yor pango lain kata riedo mane yo monego bed ni ginene itimo kawuono kaluwore kod yiero ma kawuono. Kata kamano Kibra ka mana gima dhi nyime to nayudo thuolo bende wachopo nyaka Lang'ata kocha ne ayudo ka kuonde mamoko kaka Kongoni Kewi Kridi KPA kuonde monego bed ni ilito ombulu bende pod chal na kamano pod gima dhi nyime maber ahinya onge mak mana ni geno pod nitie ni gik moko biro timo makare yiero pod chenro makama biro timo en rito mak mana jopiny ka achiel kod jogo madwaro lemo opogore giserito gaming'a kendo girito gidwaro ni kaber to otim yiero no kaka gisobedo ka giikre kaka giwuoyo gi jogo monego bed ni goyo ombulu
mane gima koro gikwayo gisani ni kaber to yiero no biro time kaka gisubira girito giso wuoyo kod jogi ma mopogore opogore mondo obed koro siro gi lwedo yiero ma kawuono japicha. Owenga, ki inyalo winja to jogo monego bed ni chung' ne yiero kata jogo monego bed ni tayo yiero gi be isewuoyo kodgi to gi mi lipot mane nikech gin yiero mono nego bed ni chakre okinyi ma kawuono to nyaka sani pod kuonde moko pok yiero chakre. Jogo ma ochung' ne yiero iwinjo ka giwacho ang'o kata ang'o ma ginyalo nyiso jopiny ma ochopo kanyo mondo mi oyier jogo ma biro tayo gi duond bura mar ODM? Gima ayudo thuolo natemo manyo achiel kuom jogo ma kaka commissioners manomi thuolo mar tayo yiero ni achiel kuom gina atemo goni sim ka penjen to ang'o madhi nyime mak mana ni amanye didek to okomako sim mara ko odwoka gima dhi nyime kech en gima jo piny dwaro mondo omigi yo maler to yiero ni itime nadi itime sadi ti apisas mag chama onego bed ni chopo e ground kata kuonde mitime kura lakini moko ng'eny gi pok ochopo. Koro natemo tudra kod jogo mancha duond bura mar ODM omi thuolo mar tayo chenro ni rang'iny mar commissioners lakini ne achiel kuomgi ok chire mar mondo owuok kod sim no sentang madhi nyime e picha mane kuma natemo dhire wachni matin japicha. Eric Owenga nyakona mgojong mano lipota marwa ka entiere Kibra kendo oluonwa lipodno yiero mag duond bura mar ODM mitime kor gwenge ka bende obro manyo Alia Beach lipota marwa mantiere county ma Homa Bay mondo nyiswa ni to chal nade ka lipode ma osechoponwa utewa mag fwambo weche ni ji na ohinyore yiero machal kamano ka bende county ma Migori weche chalo mana kamano ka geno nitiere ni yiero makamage biro dhi nyime kaka no chan kata kamano gisebedo gi chochni ka jopiny to penjore ni to yiero gi biro dhi nyime koso oyo. Koro wabro manyo ni Alia Beach bendo nyiswa ni to chal nade kata kamano ka wadhi nyime ni ruodhi ya beach ma yande uteki kagine apaya ma Wargadugu kochimo e Luak county ma Mandera owe thuolo koyango ma Mombasa jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen owacho ni ruodhi go nie yo ka giduogo pacho ka kata kamano jorango mag Uganda manowala mondo otatwak mar weyo gi thuolo okoni nosechwalgi ne jodongo mag Uganda Garena man Jilb. Acted in Mandera have been released and they are now in the hands of Kenyan officials and they will be arriving home anytime soon. This is very good news based on collaborative efforts. As I announced before, that as a government we decided to work together with the community and to work with the county government of Mandera and the local community, and this process has borne fruit. We will be commenting further in the near future, once our chiefs are within the country, and we'll give you even more updates on the progress and what we are doing. Part of the reason why we are dealing with gangs here is to make sure that there is no place in the Republic of Kenya where we will allow any goons or gangs to invade any facility, whether it's a church, whether it is a school, whether it is a street. This country must be led by the rule of law. And injustice anywhere is injustice everywhere. We are not going to allow extrajudicial processes to continue in the country. We must remain a country of law and order. And it doesn't matter. Ours is apolitical. We do not subscribe to any political side. Ours is to make sure that everybody can exercise their right freely across the country without being hindered, as long as they are going about it peacefully. Komiti od bura mar lweny kod weche ma oko dayo dho Dr. Caroline Karugo manyo gwel kod jatend piny lemo mar jagoro mongirore e weche mag pinje ma ugwe mar Afrika. Karugo ne en jalup gavana Manyeri kod jakoma boda mar Teko. Winjane kaka weche no dhi nyime e od bura. We are all Kenyans and we know that the broad-based government came because of the pressures from the street. So just acknowledge that the whole broad-based thing is because of pressure. We are not saying your office... Survival mechanism. Yeah, it was a survival mechanism. That's why we have the broad-based government. So don't deny an obvious fact. Chair, I want to say that
I am not sure that the Honourable Member is speaking for me, because I'm speaking for myself on what my honest opinion is that the President has powers to create. As to why he did the creation, as to how he wants it, I am saying that it is within his mandate to do it, and I cannot speak for those that create offices. Right. But I have not responded, Chair. Continue to respond to the next one. Yes, on the issue. Chair. On the issue? Chair, I'm talking about the pressure versus professionalism. And I was saying I have already, and I will continue to give this honorable committee the kind of person I am, the leadership and integrity in me, the bodies I have served, the trust I have earned from those bodies. I continue to say that I earned the public trust despite any politics. I participated in programs of this country despite politics. Jotelo mawuok e kaunti ma Bomet ochiwo siem mager ne joriemb nyamburko kanyakla kod weg nyamburko kuom ting'o ji mokalo tong' kendo rem luwo chike mag apaya, gino mosekelo tho e bura pacho ka. Kotelnegi gavana ma Bomet Hilary Barchok giwacho ni atamalo 90 mag masira mag apaya ikelo kod chochni mag dhano koting'o riembo e ng'we irititi kod rem luwo chike mag apaya. Barchok mane oten kod Senator ma Bomet Hilary Sigei, jaod bura ma Sotik Francis Sigei, jatend migawo mar apeyni kod wuoth Davis Chirchir kaachiel kod komanda mar obila e kaunti no Edward Imbwanga loso e kinde mane gidhi tero mos margi ne anyuola manyocha olalo ji 15 mane owito ngimagi e masira mar apaya ngeso mokalo e alwora ma Chepkudukei e apaya ma Kaplong kochimo Kericho. 7 casualties wale walikuwa wameaga, Kapkatek 7, Tenwek 1, hao ndio walikuwa wameaga. Na kuna wale wa gari zile zilikuwa wale hawakuwa wamekuwa identified. Kaplong tulikuwa ni watu 4, Kapkatet 3. Kwa hivyo lori ilikuwa na watu 4 na ile gari ndogo ikawa na watu 4 pia, na gari ile ya Nissan ilikuwa na watu 20. Over 90% ya ajali ambayo tunapata kwa barabara is contributed majorly by our indisciplined drivers and road users. So please don't overspeed, tusikujwe na kuendesha gari, don't overload. Tumekuambia jambo la kwanza hapa ni barabara ambayo nyepamba sana. Ukielekea Sotik kutoka bridge ya Mugeni, barabara ni narrow. Na waziri amesema kwamba atachukua jukumu ya kuangalia kwamba barabara hizo zimepanuliwa. Ya pili, tumeuliza waziri, barabara hii ya Kaplong hapa center hii, watu wale ambao walijenga hapa Kenha warudishe security lights hapa. Sirkal oketo ayanga kamiti mabiro nono gope duto ma sirkal nigodo e kuonde thieth mapacho ka manochiwo chenro mag thieth kokalo e okumba mar NHIF. Jatend migawo mar thieth Eden Duale ochiko komiti no motelie kod James Masiro Oje mondo oket maino e nono kuonde thieth manyawawa, nonro mag jotuo mabandia, rang'eny mar thieth manigi to kaachiel kod gope maler mag sirkal nigodo e kind nonro mamoko. Your first mandate is to scrutinize, verify the authenticity of all the pending medical claims. You have a function of establishing a clearly defined criteria and a robust framework for detailed claims examination, analysis of such pending medical claims with a view to make a determination on the genuineness of each or otherwise. Identify and recommend actions on any
fraudulent, false, and exaggerated claims. Identify any cases where they may have been corrupt, fraudulent, and false medical claims, and make appropriate recommendation to the relevant government agencies that are concerned with that. Make recommendations to Ministry of Health on the necessary actions to be taken for satisfactory disposal or settlement of the identified pending medical claims. And lastly, propose reforms or measures that will ensure or prevent the recurrence of unverified or accumulated claims in the future. Mongojo nkani makao kodo yueyo mara mokwongo chenro mar migago. Aneno ka ote odhuro mbui marwa mar Facebook Otis Tinga Oganyo wacho ni yani ni makare sana ka ntiere rapogi kanyamkago kae ka waneni gi osiepna. Achare Manuel Opio wacho ni ka wuok ponge migago donjo yo makare ka ngi owadwa Michael Ocheng Alan Sparta wacho ni Ramogiler kendo entiere Osingo Village Suna East sub county. Jack Jawarianda wacho ni watching live from Warianda Beach Sakwa Bondo osnajo Bondo duto. Jack rokamano kuom kete Ramogi TV. Achar Emmanuel Opio manakaka nasa wacho ni onena wa ka entiere ponge. George Henry wacho ni entiere Kwala Massive kendo weche manyien kala kode gaure kendo chopone yorno makare. Nyakora mugo kikidi mabor nikech pod wan gi weche ma odhuro. Jo Manchester United awinjo ni gibuonjo kata gintiere thuolo mar 13. Kikidi mabor. Whether you're getting ready for the Easter holiday or checking off your shopping list, we've got you covered. Get 2-pack of 2 kg premium wheat flour for 318 down from 344. 2-pack of 2 kg Pishori aromatic rice for 1,018 down from 1,210. 3 liters of cooking oil at 799 down from 1,060. 2-pack of 2 kg sugar, 578, and salt at just 35 shillings. That's a total of 2,748, meaning you will save a whopping 501 shillings. It's easy. Dial *487*5#. Select your Easter package, make your payment, and pick up your basket at any Quick Mart supermarket near you. Citizen Joker, home of discount. Kikide udani anabro luoke. Wachna nyakwara, mae ka en sati mar babani. Mama unen gi lek madongo. Ere kaka gima chal kamano do timre? To baba uma Indapal nen gi lek mopogore. Nitie gimoro matek ahinya piny kae moloyo hero ng'ato. Mae gima puonjra. Ang'o? Bedo wuon ng'ato. Nyathini penjo ka penjo mang'eny, inyalo paro ni en kae babana. An kae babane. En ok en babana. Bin pirumo ni kendo gi Power Tank kik ibed kod kibaji mar nok mar pi. Power Tank sani osesidhi e nyadhi mar Super Brands nikech ber mare kod rang'iny mar loso mare. Power Tank olos kod gigo mantie rang'iny mar gigo miloso gi gik ma ikane chiemo. Ochayo chieng' en plastic moluor nyadiriyo mondo mi odag aming'a. Obiro konyi ka tindo higni 10 to nego odag kuom higni 30. Wakeli tangi ma inyiewo kodwa nyaka ma intiere nono monge chudo moro amora. Inyalo nyiewo mari online kata kiwa tolna mar 077 900 000. Moridu mari kawuono. Feel and chill with the Power Tank. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo Ugandawa? Adhi primary Kangonditi Primary School. Gin kanye sani?
mobilize kalerte ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha jite e secondary kacha. Waromo gi jodgi to wafwenyo sigandgi magimopondo. Siasa ka ng'amoy waye maduong' katere siasa en Daniel Arap Moi. Ng'e ranyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny mopogore kata ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo tanwa pinyni kaluwore gi mwaseneno kuome. Ang'o magitimo sani? To kata kamano be pod gin kodwa. Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod buot nochaka ne bwana sukari. Gin kanye kod Walter Nyambaga tich ang'wen saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Kuwa rubani. Fly the skies ukinonesha wallet. Play the aviator on patapata.com and win big in seconds. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447. Machiegni kendo nya Kwaramogi. Aput madayo dho ji madwaro lemo mag bedo commissioners mag duol matayo yiero pacho ka IBC dhi nyime kod goyo kogno kendo dayo dho ji manyocha ochwalo kwayo margi. Kawuono apudno menyo Grace Soprina Amurle mowuok Imbo mar Pokot, Ahali Kisiula Mutisia Makwene, Humphrey Kimani Njuguna Mamuranga, Ibrahim Rashid Eden Mbende mawuok Mandera kod Isaac Shaban Ali Mandera. Injane kaka chendono dhi nyime. And therefore there needs to have the issue of protection, security that is beefed up for these members of staff, because that risk can also then, it has in the past led to death, and therefore we need to look at it as a risk we need to arrest. Number two, when it comes to the areas of the procurement, and that is also another risk environment, you need to look at it from the fact that the procurement process in itself is highly legislated. Every position, every level of that procurement process is legislated. And therefore, what are some of the risks? Some of the risks would come out from non-compliance of the law. And when it comes to non-compliance, then there is, it affects even the general election itself. Another risk comes with interference. And this interference, you can never anticipate and know exactly where then it is going to come from. Another risk is also the legal risks, because in the middle of the process, then a complainant comes, takes you to the review board and says that now you need to have this determined, and yet you are running against time. So that again is another area, and that's why I said now when it comes to the area of the specifications, when it comes to the issue of the compliance, I would really ensure that the manuals that we have come up with are complied with. But then you cannot then know who is then going to come in from the public to take you to the review board. However, if you are now then following the law properly, then the risk can be mitigated. The other risk then is the reputational risk that comes with the whole process, and it can easily damage the organization. Yes, thank you. Thank you, sir, and all the best. Thank you very much. Anabora. Nya Kwaramogi jo ngada duoki e yiero mar ODM kama yiero no dhi nyime e kuonde luto ombulu mathoth e kaunti ma Migori, e kinde ma jagoro mar ODM e kaunti ma Migori Joseph Olala ywak ni yiero mar sub county ma Suna West ne giwinjore kod tend ODM ni ochor nyime nikech winjruok ne obedo ka otenore kod jokanyo mag ODM magoyo ombulu e wotno. Olala
wacho ni listi mar jogo mane oyier kod ODM polling stations ne winjruok kobeti ka bende omedo ni okinyi ma kawuono ok ne ging'eyo kata jok madhi laro kombe mopogore opogore Suna sub county ma Suna West Olala okoni kata kamano jogo ma laro kombe ma opogore opogore sub county ma Suna West ok ne nyal oro kwayo margi nikech mbui mar ODM ne ok ginyal donje. Ni mujumbe marwa kwe mondo wa oriwa obed gimoro achiel kaka nchoriwa wa kik wakel ne pogruok tanyalo condemn jok mane temo kelo pogruok bedo kwatiyo matek gi mbunge wa Sheikh Nur Junet Mohamed kendo hero wa kendo miyo wambe wahero ang'o wa party koro dichieng' ma kawuono tarik 7 oyierwa mondo abed chair lady mar Suna Central Suna East constituency. Amor kendo amor mang'eny kaka nolandi kaka jopiny nokete omiyo kogik saa 2 okinyi ne wabiro ka ma waseyiero gi sani to wagoero kamano ni jomo yiero duto te mondo tigi jopiny nikech chama mar party ni mar ODM en gi Raila Odinga to obedo ni mondo biji oti kanyakla. As you can see, members of the community are here. This party belongs to these people, it belongs to the community. So we are really thankful and we are really grateful. We have chosen our leaders and we are going to move ahead with him. Portal poko duoki nyaka sama wuoyo kodi ni mondo mi access that portal Masuna West na podi. Wach mar yiero ma iwacho ni yiero war ward ne en to koro akanye communication no mobiro e ground mondo mi onyis jok piny members te ni magi jok makoro dhi yiero noti otime kanye. Adwaro the National Elections Board obed clear on this. We are not ready to destroy our party. Seche maida tim gik moko mashodi. Ang'o ma gitemo nyiso jo Suna West ma johera mag party mag ODM. Mbui ma Suna West ok ti. Ageni ni bro migi password mondo mi yiero dhi nyime makare. Nikech chama en mar jopiny kendo jopiny onego yier jogo magidwa ni mondo otelnegi kinde duto waneno ka magi ok dhi kare ka geno nitiere ni telo mantiere ODM bro ng'iyo kaka konyo jopiny mondo yierogi otim eyo kata gi chenro makare kendo ma huyanga. Kapod wantiere yiero mag ODM en chenro mar yiero dhi nyime te sende mag luto ombulu e kuonde mopogore opogore kaunti ma Homa Bay. Yiero mag jotelo mag gwenge mag ODM madhi nyime kata kamano nitie te sende mag luto ombulu mane tulo muochie kendo kelo hinyruok. Kali abich nitiere ka luto ombulu makabunde kar chung' od bura ma Homa Bay town kendo watudre kod achiel kachiel. Ali abich kinyalo winja to miwa ler ewi weche mane obedo kendo kelo lweny kuonde luto ombulu mopogore opogore yierogi mag ODM mitime kor gwenge. James erokamano county mo be kandi ni kod wards maromo 4 mano gibeni chenro mar yiero jotel ODM wards dhi nyime kata kamano nyalo paro ni duond bura mar ODM nicho choro nyime yiero mar East Kamagak ward manitiere ka chudo bura Kasipol kalwe kod ng'ur mano chwal makoro ne miyo yiero no otim kawuono kata kamano wards mamoko 39 ma Homa Bay kandi sub counties mopogore yiero makamano dhi nyime kata kamano waseyudo ng'ur kawuok moko kuom tesende mag luto ombulu wards mopogore e county ma Homa Bay kandi kalwe kod chochni moko manitiere wach yiero makamano mapek ma nyama oseyudo nyaka sani mana kaka wacho no endo en sub county mandhewa mabende osebedo ka ng'ur osebedo ka wuok e kind jokanyo mag duond bura mar ODM kanyo endo ka gisebedo ka giywak ni listi mano wuok e yiero mano tim tarik 27 mano dwe mar 11 higa mokalo mane keto delegates ma kawuono ne dhi e yiero mar yiero jotelo makoro biro telo duond bura mar ODM wards mopogore giseywak osebedo ndhiwa ni nyinge go ekono wil kendo nyinge mane owuok e mbui mar ODM ok gin nyinge
mane oketi kata mano yier e tesende mag luto ombulu e kinde mane timo yiero no higa mokalo. Waseneno ka odiochieng' ma kawuono mana kane wasewacho chien kanyo endo kar luto ombulu manitie e buche primary school manitie e ward ma Kanyamwako Sewe, Kanyamwako Logi, Kachuru Bura Madhewa kanyo endo tulo ne omuoche okinyi ma kawuono ka luwore gi komanda mar obila Madhewa kanyo endo olero ni moko kuom rowere man chal ka gima ne okodi ka owuok kamachielo mopore gi Madhewa kanyo endo ne odhi kod nyamburko kido mar Probox kar luto ombulu ma buche primary school kanyo endo mane rakruok obedo kindi kaachiel kod johera mag ODM manodhi mar yiero jatelo makoro biro telo ne ODM ward ma Kanyamwako Logi kanyo endo Mario kuom rowere manitie Probox no endo oyudo maricho mane otergi kar od thieth Madhewa kata kamano ne ok nyal thiedhgi kaluwore kod hinyruok maricho mane giyudo bang' kane otong'gi go jalo marach mokalo kendo nyaka samoro osenini James osekelgi referral hospital ma Homa Bay kandi kama obro dhi mondo walosane kodgi tang'o mane otimore e kinde mane gidhi weche mag yiero mane timo kar Chud Bura Madhewa kanyo endo. Bende ne waloso obila no ma bende ogolo siem ni ok nyal yie mondo mi koro kata tulo moro amora obedie tesende mag luto ombulu e kinde ma koro yiero mar ODM dhi nyime mar yiero jotelo mabiro telo ne duond bura no endo wards ma opogore manitiere Homa Bay kaachiel kod mantie Ndhewa kaachiel kod kuonde mamoko e county kaendi. Gisani mana kaka wacho antiere Kabunde Social Hall ma bende nitie ka Chud Bura ma Homa Bay Town kama ne okete kar yiero mitimo ne ward mar Rojo Town ma Rojo manitie ka Chud Bura ma Homa Bay Town kaendi kendo nyaka sani James anyalo wacho ni yiero manitimo e ward mar Rojo kaendi Kabunde Social Hall kaendi oserumo kendo waloso kod moko kuom jamoyier e lemo mopogore e duond bura mar ODM e ward mar Rojo kaendi monyiso morgi kaluwore kod kaka chenro no dhi kata kamano ngoro ne nitiere kind yiero mar rowere duond bura mar ODM makoro biro telo ne ward mar Rojo kaendi kaluwore kod koko mano obedo chien kaendi kata kamano ne weche ne olosi kendo yiero no odhi makare kendo anyalo wacho ni sani koro jo ODM mano biro timo yiero mar Rojo kaendi osewuok kaendi kendo gisetieko yiero jotelo makoro biro bedo kadhi e yiero mar sub county kata kar chundo buche ma ODM chano timo tarik 9 mano tich adek mar juma niendi. Wasebedo kwaluwo yiero niendi e wards mopogore kama oting'o Karachuonyo wards mantie Karachuonyo ma bende wasebedo ng'ur ka nitiere wards moko ewi monj kata jomoko mane odhi matemo rocho yiero makamano ka nitie kuonde mamoko bende ma yiero no endo dhi e yo makare. Ne waloso chien kandi gi jalup gavana ma Homa Bay kandi mano Yugi Magwanga ma bende nodhi Nyandiwa Primary School ma bende okwayo kwe mondo onyiso jo ODM mondo mi odhi e yiero no endo gi kwe maonge koko ka osenen ka Chud Bura Madhewa kuonde mamoko ma wayudo ni koko be nitiere ka Chud Bura ma Karachuonyo. Wapod wabiro dhi nyime kod luwo ane ni to gin ang'o gini mabiro wuok e wach yiero ni ende ka wawuok ka to wabiro dhi ane referral hospital ma Homa Bay kandi mondo walosane gi kijende ma oyudo hinyruok maricho mokalo e kinde mane lweny omuoch sub county Mandhewa e kinde mane timo yiero kar luto ombulu ma buche primary school mane wasewacho chien kanyo ni rowere ariyo go eko oyudo hinyruok maricho kendo ok gin rowere mawuok e kar Chud Bura Mandhewa. Obila wacho ni ne oting'gi kod Probox ka giwuok e boma machielo ka gidhi Ndhewa mana mondo mi ne giket kata ginya weche mag arita kwe kinde ma yiero ma kamano ne dhi nyime ema kato girado kod masira machal kamano makoro owegi kod hinyruok maricho ma ok ginyal chungo malo kaluwore kod kit beti mane kit eny mane oyudore gi e kinde masira ma kamano endo. Abiro weye ka to wadhi nyime kod luwo ni to weche biro chalo nade e kinde makoro yiero mar ODM dhi nyime kuonde luto ombulu kata wards mopogore manitiere e county ma Homa Bay kandi James. Erokamano Ali Abichi kolonwago e yorno makare kendo abiro weyi thuolo e lonwa lepodno nyakore moga jwang' kikubai kichopo saa 1 gi saa 3 ka wuok e county ma Homa Bay waduogo e county ma Nakuru kama iro ni ndalo 14 bang' moko kuom jodak kama Nakuru ndiko boke ne od bura mar county ma Nakuru ka gidwaro ng'eyo kama gavana ma county no Susan Kihika nitiere kendo ndiko barua machielo ne jatend piny Amerka Donald Trump mondo mi ogole e pinyno. Sani gichako chenro mar choko sei mar thicho e apisi gavana ma county no Susan Kihika ka giseye kuom bedo maonge apisi. Gavana Kihika ne onemo gike wang'o oganda tarik 18 dwe mar 11 higa mokalo. The people of Nakuru, through a formal petition, demanded the county assembly to summon Governor Susan Kihika or her representative to explain her prolonged absence from duty, to clarify who is running the county in her absence, and confirm whether any lawful transfer of power occurred. To date,
The county assembly has failed to act on this petition. We, the people of Nakuru, are demanding answers, accountability, and a return to the people-centered leadership. Mohe familia miario omukutege kardaka magazi mayudore kar chungod bura mamsambweni e county makwale okinyi makawuono e bwarita marobila jodak makanyo yango ni muko makamano otim maonge milome moramora kod rowere mane manre kod beti kod ludhe gikoni gisedaka kanyo kuom higni bura kaka jogo maongelo kata squatters kendo piny owacho noseketo negi acres 306 mar lowo. Tunalilia serikali ituangalie hii haki. Kwa nini sisi tudhulumiwe? Sisi sio wa Kenya. Sisi haki yetu iko wapi? Serikali imeweza kutupatia ardhi ya ekari 306 ili kuweza kuifaidi sisi kama wakazi wa Gasi. Lakini wenzetu kwa ubaguzi na ubinafsi wao wameweza kututenga ili wafaidi wao kama wao waweze kutuvunjia wakituambia tuende makwetu. Hatuwezi kuishi namna hii. Leo watu wote wako nyumbani, watoto wametawanyika. Sasa mvua hii tutakwenda wapi? Hii si serikali bwana. Kama ni hivyo afadhali watu wote wakufe. Sisi hatuna senator, hatuna governor, hatuna councillor, hatuna mbunge. We call a spade a spade. We are tired. We coastal people, we are tired. This is historical injustices. Imeanza na Ngala, akaja Maidha, watu wanauliwa. First World War ilikuja kwa sababu ya land. Tunatingishwa kama vile unaona sijui ni nini, tunatingishwa tu kila siku, kufungiwa manyumba kila siku, wakati tunafungiwa nyumba. Sisi tuuliza, hivi tumefungiwa nyumba, tuende wapi? Watoto wetu wanakatwa na mapanga. Watu wamekodishwa huko na hao wakubwa. Sisi tunaomba kwamba serikali iangalie kati na ituangalie vizuri, maana sisi hapa hatutoki, tuko na tutakuwepo kila siku. Wanasema wanatingishwa, wasitingishwe. Kuna mgajua hapa ni serikali wanagoka okanga mara winjo ywak jo Kenya. Sani uchumi tek maka ngatodang mukodi kata kido adari kamoro nyaka mi milome. Ka odhi nyime ene riwruok mar jonyuol kanyakla kod jotelo mag siasa mawuok e kaunti ma Nyamira oseyo mager medruok mar lwenje mag kit chwech kod nek mapacho ka giwuoyo kuonde mopogore opogore kaunti ma Nyamira. Jotelo go kwayo piny owacho kaachiel kod bad migepe mag arita mondo oket sinani e kedo kod masira ma kamago mako kendo twe jogo mayudi gi ketho maket kod mago. Jonyuol tong'ur ewi koso luor kendo nyayo kido kod timbe maok ni kare manyayo nek kod lweny mag kit chwech. Akabuiri na siasa yuka ile siasa yake mali ekiende kwa mwalimu na kila rosi ndagira. Juzi mlisikia kuna mama ameuawa na kuwekwa katika tangi la maji. Hayo mambo vijana wetu wanaume, kwa sababu sio sana ifanyike kwa wanawake, tunataka kuomba ili tupate kumaliza maneno ya namna hiyo katika nchi yetu. Tumeona mambo mengi yamefanyika, mtoto anakufa kwa university anatupa ndani ya tangi. Lakini sisi wazazi tunaumia. Watoto wetu tunasingatia. Mimi kama PA chairman tunasingatia kufundisha, lakini wanapoenda pale juu wanapotoka mahali. I was so sad wakati nilisikia ati kuna mama amepigwa, na pia tukaonyeshwa videos ambazo zinaendelea kutembea mitandao. Sisi sasa tumeenda mpaka Amerika, mpaka Australia, everywhere tunajulikana ati wa Kenya na sana sana kwa Kisii kwa Nyamira. Wanapiga wamama ati wanataka wamama wafanye kimira ambacho ilipitwa na wakati zamani. Tumeshuhudia watoto wetu wasichana wengi. Kuna mwingine alikuwa university ni kutoka jamii ya Omogusi. Juzi amenyongwa na wakora. Tunakuomba rais, tafadhali angalia kwamba vikosi vya polisi vinatulindia watoto wetu. Hatutaki kuona tukituma watoto university wanarudi kunyongwa. Governor Mabusia Apollo Tuoma ong'urewi nok mar jopur mawuok dhi kawo mbolea ma nengogi ogonyore
Kata obedo ni mbolea go osechwale kar chung'od buche duto abiriyo mantiere kaunti no koloso gi jofwambo Otuomo yango ni nyaka sani mana gunde 7,000 ema osekaw gi jopur e kaunti no kopim gi counties motenore kodgi kaka Bungoma kod Uasin Gishu. Mathoth jopur nyiso e riyo mar kawo mbolea e kindeni mar komo kaluwore gi wach no. Otuoma okwayo jodak e kaunti no mondo owuog oko kendo kawo mbolea go kaka yo mar bero yutogi. Kata kamano moko kuom jopur e kaunti no ma Busia koni mbolea go kel modeko e seche magise komo ka koro gidwaro mondo piny owacho ochwalnegi mbolea ma ikiro ne cham e sa mowinjore. Going to do the last mile distribution for fertilizer. Where we are getting fertilizer, it comes at the National Cereal Station in Malaba. From there, we are taking it to every sub-county. Here in Nini, we have it in what they call Mulwanda. We have it in Mundika, we have it in Butula, we have it in Amkura. So all these are distribution centers to bring it closer to the farmers. But again, so we want to urge our people, please, let's embrace the concepts of smart agriculture. Go to the nearest administrator's office, ward office. We have got village administrators, we have got ward administrators. Please go to those offices and seek help. Ukiona kama saa mvua imenyesha kama wiki mbili, wengine wamepanda bila mbolea au kwa mbolea ya bei kali. Sasa ikiwa inawezekana hii mbolea hiyo inakuja mapema kidogo wakati wametayarisha mashamba ili wale ambao wanapanda mapema pia wapate kutumia hiyo fursa ya kununua hiyo mbolea ya bei nafuu. Kwamba imekuja kidogo kama imechelewa kwa sababu tulitarajia mwezi wa 3 kitu kama tarehe mwezi wa 3 tu ikianza. Najua wakulima wengine tayari wamepanda na nusu ya wakulima hawajapanda. Kwa hivyo ni ombi langu vile vile kwamba mbolea ya kunyunyizia isichukue muda mrefu. Itakuwa vyema sana ikiwa mbolea ya top dressing italetwa mapema ili wakulima wajiandae mapema kuichukua. Wakati wa kunyunyizia mbolea ikifika, wawe tayari na mbolea kwa nyumba. En higa achiel nyaka ne jo Kenya wit jamadar Francis Omondi Ogola e masira mar ndege mane opodho yo hoho mar Okak. Tho mar jamadar Ogola ne oweyo ka Kenya okuyo kendo nyaka sani piny Alego oganda pod ni kod lit ka familia mar Ogola hum nono fuoka mane jamadar oweyo. Mond liete mane ogeno sir mar jamadar bende pi wangegi pod nitie kage paro midhiero magikale. Walter Nyambaga no limo gweng' Manduru e Alego kendo losonwa sigana ne. Tarik 18 dwe mar Ang'wen higa mar 2024 piny Kenya ne oyuso kod kuyo matamre gi nono bang' wach muoch ni ndek jolweny mar KF-1501 ne olwar e gwenge Masidar mayudore Kabene County ma Elgeyo Marakwet. E sechego ne ok oyangore ni gin ng'a gini mane owito ngimagi e masirano e kinde manomiyo chuny oganda jo Kenya pod ne medo kuyo kagoyo kibikibi kod kibaji mathoth. Wakati tukaenda hivi tukapata ndege imetawanyika kila kona. Tukapata watu wameungua na moto mkali ilikuwa, tukaingia ndani tukatoa watu. Midhiambo no Jatend piny William Ruto kod jolweny mamoko ne ogolo twak e kar jot mar jatend piny ma Nairobi. I am deeply saddened to announce the passing on of General Francis Omondi Ogola, the Chief of the Kenya Defence Forces. Lendo mane ochodho chuny familia mar Mzee Oyeyo Ogola bang' yango ni jolweny ochiko kanyakla kod jamadar mar Kenya, jamadar Francis Omondi Ogola, owito ngimane. Bang' jatend piny Kenya lando ndalo 3 mar kuyo kaluwore kod lwar mar otiep winy. Chenro mar kowo ringre Ogola thurgi Alego ne ogweng' wech. Kendo nyaka lap mar ndeke ma Kisumu International Airport, Ogola ne oluwo apaya mare mapile. E kindeno oganda ne pi wengegi mol kalakala ka gikowo wuodgi. Jamadar onindo. Kata kamano, kawuono pogruok nitiere apayani mane opong' chien ka ikowo Ogola.
Igachiel bang' iko Jamadar, Ramogi TV oyiero mar dok bilo mbaka kod Canon Ezekias Ogola, ma en owadgi Ogola mar winjo kaka gisebedo ka gidhach, kendo kongi matoko jal mane sirogi kendo bedo kaka pong' marego e dalagi ne magoro lalgo. To pudo koyot nyaka samaloseni. Nikech kamane ne jenolo mako ne duong'. Big nane wuoyi maduong'. Ting' koro maka. Mana kaka oting'o tieng' dar kod mwandune, tok tieko dar. E kendo mana kaka pek mar liel wuon liele mong'eyo. Lich mar tho Jamadar Ogola. Olero ni ne omakogi mana bang' ji ne dar. Tok iko kendo kata sirikal bende ne odar kanyakla kod ji nyaka chiel kawuono. Vile mazishi ilikwisha, hakuna mtu ameshawahi kuja hata kutuambia this is the way forward. Nisi tumokuwa mnitie. Kichi moko doketo geno gi kuom General aheja. Moko onge jonyuolgi, moko be jonyuolgi nitie to onge yuto. Koro General mnoka utingi. Masani an shwan moko biti mabudho kati miye. Mok nyalo dhi kati skul. Amen. E dala gi Jamadar, wuon mare masani jaiga 101 yudo jipo kowuok kuom jo kanisa, kanyakla kod osiepe. E kata kamano Canon lero ni pek mar rito jaduong' ma hike oseniang' ok osebedo mayot, e kendo tok Jamadar wito ngimane, jaduong' pok kwe oduogo kuome. Kaluwore kod igni ma entiere godo, ma bende chuno ni nyaka kinde ka kinde yudo thieth makende mondo kow godo ngima. Kicheng tuoche mopogore opogore, diabetes, high blood pressure, del mailo, to gigi te dwaro yien maber. And then the next thing be, onego chamo olembe seche duto. Olembe gi bende moko tek ok nyal nyiewo sate. Chiemo bende timo chamo opogore opogore, onego cham rech, ring'o kata wang' motim nade. To gigi king'iyo gi kidwa luwogi step by step, ok en pesa matin. Ayo seche moko be tuo bende tere kata Kisumu, nyaka imany transport, nyaka imany fuel. Kech ok biting' e wi. Social support bo dwaro. Nyaka be ji bedo kode machiegni. Jolemo be sama biro, sama gibiro no be nyaka imadhi ta chai moro. Koro the key factor manyalo wacho en wach Nyasaye mosekonyo most molo gimoro amora. Jamadar, mane oyangore kaka otiep yadh winy, e kama gwen toyo pea. Canon, kono wani pekgo duto ne oduogone nyithindo mane chulo negi pesa mag somo. Bende range kod pekgo, ka gin kod geno ni samoro geno pod nitiere. Mon liete, mabe nokonyo. Bino winyo matek. Makata achiel kuom kendo winyo ni General nindo. Not for the following day, ne wuoyi marikni. Kendo ne nyathi mabe mohero ji, kendo hero tich. Ler bo noler. Ondamo 200 kowuok e dala Canon, wachopo Kaperes Owino, e dalane nitiere akumba mar lum, molosi mong'ith, inyalo ng'oni mapiyo kiparo ni chunye okwe. Ka pi, e kendo ni mano en ataro mar chuny Peres Owino, koparo kaka Jamadar ne miye kony. Ochako konya kata kapok odhi lweny. Kia kowuoki e kos. To seche duto ne en koda machiegni. Peres en achiel kuom mon liete mane yudo sir mar Jamadar Francis Ogola, kendo ne miyogi kongima manyamonge. Jamadar mowawa gi kanyo. Ai. E lela wang'e, pi wang'e mol ka lwete kendo kokumbone siro godo wiye, kendo goyo tamsi e ngimane makiny. Kaluwore ni sir mane oyudo kowuok kuom Jamadar Ogola gi sani onge, e kendo jal mane sire gi sani oling' thithithi e piny jokoling' thi. Gino mawe kod chuny madang'ne. Nene jaduong' onindo kae. To biro to wachona ni kik abed gi chandruok, ubro kawo ting'na. Koro nokawo. Kaka puonjo nyithindo koro sani otek moromo nikech kanyo cha tienda ni ochakre. To nene ni gimoro emogwaro. Achien koro duogo kuot budenda duto kuot. Koro atuo ma ok anyal. E juma achiel kapok Jamadar Francis Ogola ne owito ngimane, ne owinjore ochopie kanisa mar ACK St. Thomas Nduru, kanisa mane ochiwe sir mar gedone, kata kamano tho ma ok yieng' ne olal kode. Kawuone kanisa kaoling', kata kamano Warado kod Jennifer Wuor man kod ofungu mar yawo hekalu mar Ruoth en opimono ni gik makale pache
okoni kane oneno ka ji donjo e kanisa to paro ni jamadar Ogolla ema dibed ni obiro. General kane obiro an mano yudaga. Koro kane osebiro monwang'a to an mana yawone church. Koro donjo rango gik matimore e church. Kata odoko ni kanisa pichni kendo ler gi oko. Oinga ma ochiel godo kanisa pok ne otieki. Nyaka ne general dhi, dongruok wato dok chien. Nikech gik manoweyo nonego tim pok otimore. Nonego bed ni gero nwa hall pok ogeri. Nonego bed ni fence nwa church pok otimore. Jodak manie alwora Manduru kod Alego nene kod geno mar biro yudo thuolo moko e lweny. Geno bende oganda ma Siaya County chino kod wengegi kata kamano mano pok otimore nyaka sani. Kano Ogolla tho to ne waparo ni samoro wanyalo bedo ni nitie ng'ama nyalo dino fuok mano Ogolla ne nitie, to nyaka sani ok waseneno nikech support mano Ogolla chiwo. Ogolla ne puonjo nyithindo kata nyithindo makie nomiyo support, mondo mag liete nokonyo kendo nyithindo ne ndike tije. To ne waparo ni piny owacho ma Kenya ka ne nyalo chiwo support machal kod mano. Nyaka sani waseng'iyo koni kod koni to kwaseneno. Nyaka ne General Ogolla tho, geno mane President omiyowa kane obiro e liendo Ogolla ok waseneno. Familia Ogolla wacho ni bang' tho mare onge welo kata sirikal moseduogo yo piwang' kodgi e yor osiep. Seche gi mabiro dipo na dhi dala ne kuntra ato dala na kata pokane mobire. Do tie moro achiel mnosiepwa to wajala losi sim to mabiro kai to tin. Owadgi jamadar gikone to bedo kod ote makende. Tin koro maka tan man machiegni. Koro miyo okoyot. Jakorom Kajwang' ma en achiel kuom kanisa mane jamadar Francis Ogolla ochiwe sir mar gedo mare. Kata kamano to kama goro lal kode mathoth pod dwani mondo timre. Achiel kuomgi en gedo mar ohinga ma orito kanisa niendi manyaka chop seche giendi pok otieki. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Nduru, Siaya County. Walter Nyambaga wuok Nduru kendo oduogo Nairobi. Mana kaka pile wachako juma kod manyosi kendo miyo inyalo buonjo e chenro mar Masako Ir. Nyambaga kawe kaka iweno. Wi matin. Ni in kod wach gi jomage? Jokata. Okay, to jokata otimo ang'o ba? Timo ni ok mar apare. Ikia kata gima gole liel to kabiro ni tok na tiwona marach. Ikoni isolo e liel kasto ikia kata gima gole liel to kabiro ni tok na tiwona marach. Lokuru pacho gima kelo mana tij tedo gi tokonwa. Wa umuoch ne jokata. Kaka umuoch ne jokata no, bende kaka nye umuoch ne ichungwa. Alright. Bang'e, Gavana Manyeri, uyudo ang'owa? Tunafurahi kwa sababu rais amekuja na hii wiki imekuwa nzuri kwa sababu tumepata marupurupu. Ang'o? Tumepata marupurupu. Yawa. Tungetaka awe akiendelea kuja kwa sababu akija marupurupu yanapatikana na tunafuraha. Sawa. Koro uwake koso. Lakini mwito ni ule ule. Tuko pale pale. Ukimwona mwambie Mheshimiwa Rais, wewe ni kingpin wa Kenya. Lakini kwa mlima una wenyewe. Wanyon Bolilo. Ruth Odinga Nyakamami, wach Kiswahili. Mimi ukaniona, mimi unaniona vile mimi niko Bonge, nimetoka Kisumu kule. Kisumu wapi? Nimetoka Kisumu kule, kuja mpaka hapa. Jatelo. Ala, jo Kakamega otimang'o? Sijakuja kucheza. Inatakikana nyinyi wa Kakamega mkuwe mkijivuna, msikie vizuri. Toka ugikipiem. Mayo, aya. Josiaya. Wuod Siaya wacho ni lawe wanawa. Muse no kang'wech ringre koda kilawa koni gi koni ma kumora mora madhi e ten ng'wech kumora mora monegi ogilo ten kite. Wawinji matut ahinya. En nikech gimoro achiel, an onge ng'ama ong'e chama ma support.
Anji nena ka wuoya wacho ni obedo kama lakini okibong'eyo. Sawa sawa. Miss Oron ni kaendi. Miss Oron. I'm the one whom I bought that phone and I gave him as my dear love. Jowa. To mano nyalo bedo ni era mopoto. Kose. My advice is just to for that person to read in the book of Corinthians. He will get the message of love. Bas. Onger moluor madak to marie bende njejore. To jok molonye go yabal tinde tiyo kod boya kata mattress. Mago emasako it kod Walter Nyambaga. Ikoni koro digo benua somo the book of love. Omera ke urera. Okeno dichinga chiel dalo duto. Waere kiyudo thuolo mar hero ng'ato ka uweru ube kik unegru nikech ka uweru kawuono to kiny niyud ng'ama wendo. En mana kamano ka Nyasaye nochwe piny emomiyo ka ngima ng'ato ni owere kodi en gima rach nyakwara Makajwang'. Ayudhi e yweyo kik idhi mabor nikech jo Manchester rito gi liyo draw manyoro. People didn't believe that I bought my Land Rover Discovery from just influencer money. Yeah. Can anyone make money online? Yes. Content is like losing weight. You kind of have to just do it for a long period of time for you to actually see those results. Where money is a motivator, for me, fear and shame just don't exist, because this is how I'm feeding my children. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Craving an extraordinary escape? View Travel invites you to breathtaking Cape Town. Starting from $1,300 per person sharing, enjoy 4 nights with breakfast plus Cape Town City Tour, cable car ride up Table Mountain, full-day peninsula tour, scenic Chapman's Peak Drive, Cape of Good Hope, photo stops at Bokap and Muizenberg, Constantia Wineland Estate Tour. View Travel, your gateway to Cape Town's wonders. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream. Explore. Discover. An adugo mnasare. Jatelo winja. In bende nyalo nyiewo scarf nin jaodi. An gadian en bobedo mamor ahinya.